Riwruok mar jopur niang' ma ong'ere kaka Kenya Sugarcane and Allied Product KASAP owacho ni mondo piny owacho omed bech niang' nyaka siling 7,000 e tan ka tan ka giwacho ni nengo mar pur niang' sani oseidho malo. Jakom mar riwruogno Charles Atiang' Atiang' wacho kata mowuoyo e gwenge mag Awendo kama ne giyawe bad riwruok manyien ne owacho ni ka opogore kod sukari, kembe mag niang' yudo mwandu mamoko ka owuok kuom niang' ma oting'o molasses kendo sa ochopo ma jopur bende nyaka koro chul maber. Bende riwruok riwruogno dwaro ni mondo gope mag jopur niang' mapok ochul kod piny owacho ochul mapiyo. Obiro wa e branch kata yawo branch wa Masoni kawuono wakelo new blood kata wakelo remo manyien kata telo manyien. Telo mosebedogo gin telo mosebudho ma koro ok kony jopur. Mane omiyo ne wachopo kama Soni ochoko gop jopur mochopo kanyo. So telo mwaketo kawuono biro keto teste ma make sure ni gop japur ok ochako timo ang'o? Ok ochako bedo. Wawinjore gi riwruok mar KASAP mondo mi wawach wa jopur ni gi duol achiel. Wadwa ni jopur ochul kuom by products mamoko mopogore gi niang' kende ma kaka nowache wadwa ni mondo pesa michulo jopur obed 7,000 katin mogik. Rumors dhi ni jok moko onego gol ma ok dhi tiyo. Te wakwayo ni instead of timo mano, onego bed ni gi create opportunity mondo accommodate jok ma nitie. Nikech Sony nitie gi a lot of by product kata gik mang'eny monyalo timo. Koro nikech population medre, to population gi kopo nogol moko tich to Sony nokel ka mondo ondikwa tich, en gima is very discouraging. Gimany kaka ginyalo chuogo tije mondo tije obed ne our younger people mondo community odongre.